owuok oko kendo duoko erokamano ne jatend piny Dr. William Ruto kuom gwelo yowuot Luo ariyo kaka jogoro mongirore. Ka gitwa kod jofwamb weche e buore Nairobi, jotelogo mane otelnegi kod gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Kidero opako jatend piny kuom paro oganda Luo kendo bang' gwelo Eliud Owalo kaka jatend migawo mar weche mag tudruok kod lony manyasani. His passion to make this country work. His passion to make a difference to the lives of people, more particularly people of lower economic groups, to make sure that we all have food, to make sure that the infrastructure is working, but above all, to bring the 56 million Kenyans together. Mondo wakau thuoloni, mondo wagonego President William Ruto erokamano kuom yiero yawuotwa mabith kendo mariek kendo man kod lony mondo tigo e sirikande. Nuneno ko yiero Owalo wuoyi molony kabisa e weche motimo. No yiero Dr. Raymond Omolo wuoyi mariek kabisa. An natiyo gi Dr. Raymond Omolo kaka chairman mare mar board mar Lake Basin Development Authority. Onge chairman mora manotie buoye mak manan. Omiyo ang'eye ni en wuoyi manyalo dhi tiyo tich momiye na mokal kiwango moketne. Omiyo an ang'eyo ni Luo kata jo Migori County gi jo Homa Bay County mantie mawinjowa onge sirkal machielo ma wan go mana sirkal mar Samoei Ruto kanyakla gi Gachagua kaka deputy mare. Warali behind ji ariyogi kabisa mondo wadang' konyruok nikech ok dang' wabed ni wan e dhier to ji to chamo gige Kenya to wan bende wan taxpayers. Onego waduok ka. Jotelogo owacho ni jatend piny Dr. William Ruto en jatend piny Kenya mangima kendo lero ni oganda Luon gi thuolo maber mar yudo dongruok mana ka gisiro lwedo piny owacho. Ka gwenge moko to yudo. Omiyo sirikal nigi gimiluongo ni discretion. Ka wabedo jok matiyo gi sirikal machiegni to wanyalo yudo favorable discretion ka wuok e lwet sirikal. Wanyalo yudo goodwill mar sirikal. Anyalo nyisi ni ot ma Kisumu manigero manilo ni provincial headquarter okawo higni 26 mondo rum nikech ne onge goodwill. Mbesene no oserumo. Koro sani President William Samoei Ruto nyolimowa kaka jo Nyanza. Wagone erokamano maduong' nikech mae president mochamo mumata e ndalo 18 kende to en e piny Luo Nyanza kata obedo ni ne ok ogone ombulu. Nyiso ni en kodwa gi lengo kendo gi paro mar nywando e sirikande. To moloyo tadwa na nyis oganda mar Luo ni President William Ruto oseyie mondo ti gi jo Kenya te. Koro en president mar Kenya, ok en president mar party ne, be ok en president mar anyuolane, be ok en president mar kabinde. Mane momiyo ndalo 18 kende kano chamo muma no ringo modhi e piny Homa Bay mowuoyo kod ji. Mano bang' ka jalupne bende noso dhi Kisumu mondo wuo gi Luo. Omiyo dwa no nyis joluo ni gini kikel pogruok. To ne piem oserumo, ene mana oloye piemni kaka president mar Kenya. Joluo be mondo kamoro amora ma gintie gi ng'e ni giduto te gichulo ushuru. Bende ne gijiwo jotelo moyier mawuok e gwenge mag Nyanza mondo ket dwaro mag jopiny nyime kendo tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Ok ber ka jatelo leo ne head of state kuma head of state nitie ni ok odhiye mondo okwa kata gimoro achiel monyalo kwayo. Mano ne makosa maduong' ageni ok gibi nuoyo gima ne gitimono. Pap onge kun. Telo sebedo wabeduru mos mondo pinywa mondo odongre. Onge gima walaro kendo. Tuna ganga ya mbele. Onge gima laro kendo dongruok emaduong' e piny ka. Oganda Luo ikwayo mondo wigi owil kod weche mag yiero maduong' mokalo kendo siro lwedo jatend piny Dr. William Ruto kaka yo mar neno ni gwenge mag Luo Nyanza yudo dongruok mana kaka gwenge masiro lwedo piny owacho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.